Oh, jakwath omburo. To in nade jadolo wadwa? To jadolo to kawuono tutimuru koda nade yawa? Apenjo nutimuru koda nade kawuono ne yawa? Dong mama Klesia gi baba Klesia mo okelo na wach moro ne chando gi ot bang' tieko tieko misa to koro natemo yalo gi to kang'iyo to kata yudo ka unu sefualro dhe gi sadaka te. Dong ayudo kuse dhi muse lal ma koro kapenjo secretary bende chal mo okecho nikech koro ebe chal wachore no kumie kata gimoro kawuono. Jadolo mano to rach nikech ng'eni ok ber ka secretary bende ywak kata ni en kata kawuono koyudo gimoro. To abe ne wawinjore uru gokinyi ni kare ka kawuono en maru to numiya mana 200 machopo go ot koro ne wuotho gi tienda jadolo. Koro tieko nang'o? Juma manyien en mara. Lakini weuru timo na onyama kamano yawa. Abe samoro dong consider ga yawa. Kauno lakini it is okay, lakini beduru joma beyo. Ma kata chokruok ma saa 8 kawuono ok ane kadhi. Aonge moral.